weche makuyo chuny ni ringre jogo mane owito ngimagi e masira mar apaya mane otimore e chuny boma ma Migori tarik 8 dweni otimnegi lamo kawuono motelo ne yik margi. Piny owacho mar kaunti ma Migori otiyo kod omenda maromo siling milion 1 e jolo familia manyocha owito wedegi e masira mar lori manyocha brege ochot kendo gweyo ji e ndara. Ni maralam mar ringre 7 kuom ringre 11 mag jogo eko mane owito ngimagi e masirano mar apaya mane otimore e chuny bomano ma Migori ne lit kaachiel kod kuyo ne okwako. Familia kod osiepe mag jogo mane owito ngimagi e masira makochni mar apaya mane otimore tarik 8 dwe mar 4 mar higani mane ochopo e alamni ne onyiso kuyo kaachiel kod chuny malit kane giparo odiochieng' mogik mane gintiere kod joheragi kapok giwito ngimagi. Noikore chieng'no nonego dhi nyasi mar Pasaka kuma chiegni nitie ogande. Noting'o noriembo apiko gi nyithinde ariyogi. Ka nochopo Put Migori Primary School kanokalo gapiko kama ne lori ogwenyore yudo yoli more korio mutumo bathe mobagni lori nokawe gapiko mare gi nyithinde 3 molware mtaro. Nawuok machopo kanyo kar masira to kana chopo nang'iyo to nokaneno joma nigolo teka loro dio kata igolo mchele yo natemo ng'iyo tawinjo kare moka to nokaneno. Koro bang'e kora dokot ka kora winjo kaol tawinjo kiwache go sim kowuok luyora wuok mana awendo. Tumekuja kuomboleza leo hapa stadium na ningependa kusema hii ajali ingetokea ile siku hata siku ya soko ingeua watu wengi. So tunajaribu kuwazii wale wanahusika na barabara wakuwa wangilifu sana. Nyasi maralamni mane olosi kod piny owacho mar kaunti ma Migori ne ochope kod gavana Migori Ochila yako. Zile akaunti ambazo zimefurika kule benki hata maskini wako lakini uweze ukawasaidia. Siku ukifa upende usipende zitakuwa mali za watu wengine. Mich mar ngima en ma Nyasaye wan gi lit ahinya to kik wiwa wil ni mich no to nochiwo kendo nikech nochiwe momiyo yawa mwawitogi ne wan godo. Familia ma jadolo Felix Odhiambo wuode ma jegni 3 kaachiel kod wuod wadgi madutogi ne owito ngimagi e masira makochni mar apaya kaachiel kod familia mamoko ne owacho ni masirani koro wegi kod fuok maduong' kaka familia. Kana chopo district e Dhomochari gima nakwongo romoga wang'a en wuode maduong' ma Moses nakwongo recognize. Jadolo Reverend wang'e nokethore mano kinyal ng'e nochuno ni koro nyaka chok chir achak ng'e malong'o gi lepe ka norwako gi tiende eka koro naduoga fwenye gi nyathi mathin kosetere iye. Gavana ma Migori Ochila yako ne owane piny owacho mar kaunti ma Migori dhi keto kenge mopogore opogore mar geng'o masirago mag apaya e bombe mopogore opogore e kaunti ma Migori. Wan kaka sirikal wabiro keto chenro mondo wae barabara. Ka wakwayi ni ae barabara ok ni ok wadwari waheri. To kata ka wabiro chwanyi kwagoli gi thuon wayie ni mondo wachwanyi tibed mangima mondo ibimiwa thuolo wakwayi go ng'uono dwe manyien. Koro wakwayo ni barabara mondo yude masira. Mtokni chung jomoko loke garage, jomoko loke parking. Dinebed ni loche mane bathiogo onge dine giresore. Kuom ji 11 mane owito ngimagi e masirani mar apaya, ji 2 kuomgi ma ginyaromo 30 nyaka sani koro pok oyangi kendo ringregi pod nitiere e kar kano ringre mar osiptalno ma Migori level 4. Joma, Ramogi TV, Migori.